machiegni kendo kik ibed mabor kata matina. Mega pile pile inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236000 to bende bang'e no ibo yudo thuolo mar tudori kodwa kokalo yor simu ma bende ibro neno e TV mari mondo yud thuolo mar penjo laktar. Amor mokalo ni daktari wanosechopo e studio kaka watimega daktari odiechieng' kodiechieng'. Ibro ifulorinwa nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonye weche mage kato wadonje twak achiel kachiel machiegni. Erokamano Madam Ruth. An iluonga ni Dr. Dominic Hamisi. An wuod Sakwa Awendo kanye kamae Migori County. Erokamano nya Dr. Hamisi, amor mar bedo kodi e studio penj laktar. Ilonye weche mage daktari? Alonye weche mag Rwecho miluongo gi dho ngere ni physiotherapy. Mane kama alonye kendo ase dhi kode mbele ma asesomo gimiluongo ni orthopedics in physiotherapy. Mano koro e mbalariany laini mar somo weche mag chulo kelo arthritis e ngima kaka dhano. Koro nitiere gik mang'eny manyalo wacho ni primary and secondary causes. Koro gigi katimore e ngima mar dhano nyalo kelo arthritis. Thothne tuoni ong'eny ga kuom jomage, joma mine koso joma wuone, higni mage mathothne ji gamo tuo mar arthritis ni, mar chong kachiel kod mar bam. Okay, mano ber. Ruth, gima timore gi ka ng'ato osegik e higni machalo chakre 50, 65 kadhi mbele, tuoni nitiere kata malo madhi 80 e kuom joma nitiere e higni go. To sana ong'eny sana kuom joma mine, kwa sababu joma mine nitiere gik machalo kaka laini gi kaka mangima gi, ngeche gin jok mayudo nyithindo, aito kendo kagi yudo kaka dwe rumo, nitiere kaka physiological bodies mag joma mine tiyo. To koro samoro mano wasefwenyo ni samoro mano nyalo kelo arthritis sana kuom joma mine. To nyithindo bende nyalo yude ka oluwore kaka samoro wuok kaka familia history mar ng'ama nigi arthritis. Kamano. Erokamano nya daktari, kawuono wawuoyo kuom arthritis mar chong kaachiel kod mano mar chok bamb. Daktari opimonwa kacha nitiere gik mang'eny mokalo makelo tuoni. Moko onge giminyalo time, to nitiere moko manitiere giminyalo time. Kata kamano daktari aneno ka nikelonwa picha ka picha ni dihero mondo mi wapuonjre ang'o kotenore kod twak ma wantiere godo ni. All right. Picha inyalo chung. Picha ni ka wang'iyo picha ni, ma en picha mar pelvic bone. Pelvic bone en kar bam. To king'iyo picha ni ka chalo ka gima remo nitiere. Koro remo ni suggest ni choke mantiere joint ni, choke gi osechamore. Maka koro kata king'iyo joint to ken nitiere space e joint ni. Ineno ka joint onge space ka. Kichaki dugo koni kendo nitiere space matin, to lakini nitiere bende evidence nitiere en gi arthritis en bende, to lakini ma to osechamore sana. Makata king'iyo to neno ka jatuo ni picha ni nyiso wa ni samoro chal ka gima nitiere inflammation kendo muscles mage bende chal ka gima nitiere gi rem. King'iyo picha ni lakini ma ng'iyo ka en mbele, to ma ng'iyo kong'iyo chien. Kendo kichaki ng'iyo ka gi chien koni tineno kaka muscles mantiere kagi osebedo affected kendo pain nitiere joint ma jatuo ni godo. Maseche ma ng'ato samoro nyalo winjo ka nitiere kod rem mokalo e chok bam ne kata chonge ne, mano nyalo nyiso ni nitiere kod tuo mar arthritis. Mano nyalo nyiso ni en gi tuo mar arthritis, nikech arthritis ni obiro gi rem kendo gi joint movement bende bedo affected. Kaka maki ng'iyo picha ni, nikech owinjore bed ni wan gi space e joint. To ka koro space onge joint ka, tiyudo ka koro kata ka kone ni mondo yar tiende to konyal yaro. Kikone ni mondo ting tiende ni kadhi malo okonyal tingo, kendo kichaki kone mondo tinge kodok chien okinyal tingo, nikech space onge joint ka. Ochal gi oridore, koro joint ni oridore ma okonyal bedo gi thuolo mar movement. Kendo chalo ka kima koro grease bende onge iye ka. Mondo mi wuoth mondo mi tielo mi wuoth maber. Iwacho ni grease bende nyalo bedo ni onge. Grease thoro ga bedo e chok bam kachiel kod chong kod fuoni mamoko. Grease ma bende waluongo gi dho ngere ni synovial fluid. Synovial fluid en emomiyo ka movement mantiere joint bedo mayom. To ka koro osebedo ni koro onge joint, to koro movement bedo matek. Erokamano daktari. Odiechieng' ma kawuono wang'iyo arthritis mar chong kaachiel kod mano mar chok bam.
tuo ni ong'eny marom nade kaka in jagono molony e wechegi kineno jotuo manyalo mang'eny kotinde kod tuo ni koso mana matin tiende ni pok dok odonjo ahinya pacho ka tuo ni ng'eny e pacho ka Ruth to gimomiyo tuo ni ng'eny e pacho ka wasefwenyo ni jotuo mang'eny giyudo late referral mondo mi gidhi gine lakteche to ka gineno lakteche e sama kare to wanyalo control tuo ni mondo mi kik obed advance kaka koro wanene e pichani. Iwacho ni late referral tiende ni ng'ato rito ma tuo ni chame aming'a koko dhi ka laktar koso orito ma tuo ni chame aming'a ka koro osegike stage ma waluongo dho ngere ni severe koka gibiro ir daktari mondo negi. Emomiyo koro tuo ni osenja sana ong'eny to kuom joma mine kipimo kod joma chuo kuom joma mine en malo. Nipimo nwa kata nong'eny kuom joma mine kotenore kod kaka ngima joma mine chalo kaka ngima mar joma mine chalo iluongo ni physiological system margi nitiere gi gik mang'eny matimore nikech gi mine yudo ka Nyasaye ogwedho gi giyudo nyithindo seche ma ginas nyithindo to gisak nitiere maziwa ma gi nyithindo yudo giremo ma bende gi samoro gipoteza e ngima margi samoro miyo koro gibedo predisposed mondo mi giyud arthritis e yo mamalo. En Dr. Hamisi e penj laktar kama wacho ni gima en mwandu ka wapuonjore mang'eny daktari olero kata ni tuo ni thothne omako joma mine kata kamano nyalo mako nyithindo nyaka joma chuo bende to bende wacho kata ni obiro kotenore kod gik mopogore daktari daher mondo mi wang'i ane nikech pimonwa ni kaka ng'ama miyo chal kaka Nyasaye nochwe joma mine yudo katire madini ma ji wito seche ma gineno malo seche ma gikonyore seche ma gidhodho nyithindo miyo ginyalo bedo kod thuolo mamalo nyime kucho wabong'eyo kaka inyalo geng' thuolo mar gamo tuoche ni ka wadok chien arthritis mar chong kaachiel kod mano mar bam wacha kod mar chong wantiere kod kidenji adi kata types adi arthritis sana wan gi arthritis kidienje mang'eny achiel wan gi gimiluongo ni rheumatoid arthritis en obiro oyudore system of the oyudore e body system to kako oyudore e body system makata kitero ka daktari ori ni mondo okaw remo mondo odhi opim to odhi opimo gimiluongo ni rheumatic factor koro rheumatic factor no koro ka en positive to manyisore ni arthritis in god e dendi kata kok iwinj ranyisi samoro to nitiere kendo miluongo ni osteoarthritis en mong'eny sana nikech en mong'eny sana aito kendo nitiere arthritis mobiro koluwore gi laini mar trauma samoro iyudo accident machiegni gi joint hinyori mano nyalo kelo arthritis. Aneno kikelonwa picha daktari hapa ni picha ni nyalo leronwa maber kaka chok bam maber kata mangima chalo kod mano mantiere kod tuo mar arthritis. Inyalo kawo thuolo mondo mipimne johera mar chenro mar penj laktar ni kapo nono ni iwinjo rem kata kapo nono ni chich to maa e gima timore e chok bam kaachiel kod chongi dhi nyime daktari. Koro kwang'iyo picha ni ma picha mar the hip bone and to mar the femur. Koro picha ni king'iye to en healthy en picha mangima mar joint. Koro ka picha mangima kata chogo yudo remo. To ka koro choko yudo remo mondo mi obed motegno obed en gi nguvu maber. Koro joint ni king'iye to joint ka nitiere space gima leno madak kani nitiere space. Kendo hii space kani ema bende wayudo ni synovial fluid mwa wacho cha grease mano wacho cha ringe yeka mondo joint ni mondo bikanga to wuotho to koro onge ng'ikruok kendo onge mudruok kendo ko regre koro ma e joint maber. Koro king'iyo joint ni to joint ni chal ka gima en gi spikes en gi kudhe kendo space mare ni ok en even yudo ka space ne ni en rough manyisore ni jatuo ni picha ni nyisowa ni nitiere arthritis e joint ni to kendo ka nitiere arthritis e joint ni samoro kata remo madhi e chogo ni osebedo affected nikech remo madhi e chogo mar hip bone ni wuok ka e hip joint ka mondo mi supply joint ni gi bone ni mondo mi obed mangima. Koro ma nyisore ni koro kata movement Nengeche movement is important. Movement is important. Ka ok in gi movement manyalo dhi a full range of motion to koro joint no chako bedo stiff.
Koro seche ma joint osebedo stiff to oregore zaidi. Nikech chune. Koro mibiro yudo ka jatuo ni kowuotho to owuotho kolimp, owuotho kosinyo. Koro kako medo sinyo to ochako affect kendo other joints ma okono bed affected. Nikech muscles gi nyaka bed balance. Koro kowuotho kosinyo to joints ne gi ok obedo balance. Koro mano miyo koro omedo hinyore zaidi makendo kata joints mamoko bende chako bedo affected. Daktari, ponono ni ng'ato ne ntiere kod rem kata osewach ni ntiere kod tuo mar arthritis mar chong. Yes. Debed ni ochala kama ma ng'ato nyalo goga picha e pache to wacho ni awinjo ga rem e chonga, iwacho ni ntiere kod arthritis, nyaka bed ni kama e kaka chonga chal e joint mar chong ka. Timore ni arthritis present in at least 3 to 4 stages. Let me say 5 stages to be precise. Ma is the first stage, ma wacho ni the joint is normal. Ma joint is normal. Stage mar ariyo waluongo ni minor. Koro seche ma minor ni kata kioro jatuo ni go e picha to kinyal neno evidence mar arthritis ni. Mar bone maraf ni. To sam obiro complain ni gi pain matin tok mang'eny ahinya. Ai to kiwuok e minor idhi e mild arthritis. Mild arthritis no koro biro joint ni ok bichalo kama to biro bedo gi spikes matindo maki go picha tineno kan tiere spikes kudhe matindo e joint no. Mano nyisi ni en tiere stage maradi mara dek. Stage mara ng'wen koro wawacho ni moderate. Koro jatuo ni en gi rem kochungo gokinyi to winjo ko dende ojonyo ko nyalo wuotho maber. Kendo koponi go e picha tibiro neno ka joint space osechako reduce kabisa. Joint space osechako reduce. Koro oyudo ka koro kata movement bedo a problem. Okonyal wuotho malong'o. Mano koro nyisowa ni koro the next stage ma koro wadhiye en severe stage. Ma koro joint space en so limited or joint space chiegni kabisa koro konyal yudo thuolo mondo miyo move. To koro jatuo ni kwa yudo ni e stage mokwongo mar minor cha. Kwa nyalo yudo jatuo ni mondo bed referred early mondo wa manage go. To wanyalo control arthritis mondo mikiko osonga raka mogike severe stage. Mano wabiro timo ne koro wabiro timo ne thieth makare mondo muscles nego bed balanced maber mondo gibed motegno makoro kata koro wuotho to koro ok ohiny joints mamoko mondo mi arthritis no nyuolre mondo obed mang'eny e dend dhano. Daktari olero kacha ni seche ma wantiere e kidieny mar ariyo kata mild iyudo kacha ni kofwenye chon to daktari wacho kacha ni onyalo bedo managed kata inyalo chiw thieth makende mondo mi kik fuoni mamoko kata joints mamoko mondo mi okethre. Gini yore magi mag thieth. Ne wawinjore kacha ni kawuono wadwa ng'eyo yor thieth kopogore kod yath ka pogore kod bero yor thieth ma en rwecho mwabro ng'eyo bang'e matin. Kik idhi mabor kik isudi. Inyalo tudori kodwa kokalo e SMS en 23600. Inyalo penjo laktar, waduogo to wabo ng'iyo penjo gi kendo daktari biro duoki. Erokamano. Aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Unga nyororo, kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani, nyambie ni gani. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium.
Nyiew mok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Le kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Amor ahinya nikech mama riemba e odno to yie ni in donj kuno. Daktari? Tuo mar arthritis mar chong kaachiel kod mar chok bam nyalo donjo e kidienje mopogore opogore kendo yore mopogore opogore. Daktari oleronwa kacha ni kofwenye chon tinyalo chwal landruok ne kendo inyalo kony fuoni mamoko mag del. Kaeto bedo lero kacha nitiere yore mopogore opogore minyalo kony godo oganda. Daktari wabong'i ane yore mag thieth mani wacho go to kapok wachopo kanyo pichani ni dwani mondo wapuonjre godo ang'o. Okay. Inyalo dhi nyime machiegni. Erokamano. Ruth, pichani ma en hip bone. Ma en chogo mar bam cha? Ma chogo mar bam. Koro king'iyo chogo mar bam ni, king'iyo space makani, ineno kaka the space is much more clearer. Kendo remo bende ringo maber kabisa. Koro nyisore ni en much more of a healthy hip joint. Nikech space mare ni neno majaber kendo joint ni onyalo move maber mayom. Koro ka poni nitiere ng'ato osechako stage mana wacho mar minor cha, kapod arthritis ochakore tithiedho jatuo ni maber chon kapok leche gi obedo mojony, kendo kapok cartilage mwaneno gi maracharni en cartilage ma kopono oregore maracharni en koregore ma gino obedo ni koro ni nono to koro chogo chakora rugore gi chogo wadgi. Koro mane ma koro waluongo ni arthritis. Ka chogo sechako regore gi chogo wadgi nikech ma bende en chogo to ma bende en chogo to kendo remo bende ringa iye kanyo. Erokamano. Mantiere cushion nyalo chalo sponge ma ogeng'e ma kapono ni orumo to gichako regore to koro mantiere kod chandruok. Daktari kapono ni ng'ato neno ranyisi mage to nyalo wacho ni entiere kod tuo mar arthritis. Ranyisi mage makiwinje dendi kopogore kod lit mar fuoni, onyalo bedo bamni, onyalo bedo chogi, samoro ok inyal wuotho maber, ok inyal nyono piny maber, kopogore kod mago ranyisi bende mage ma kaka ng'ato neno to nego bedno chich. Achiel kuom ranyisi ma ka ng'ato neno to onyalo fwenyo ni en gi arthritis en kuot mar chong. Kuot mar chong ma nyalo last for 3 days to kendo en frequent in a month, onyalo timore kata didek. Manyiso no kuot to lal. Okuot to lal to duogo. Dobed pichani daktari koso? Dobed pichani nikech king'iyo ma to gima tineno ka tielo ni ma beto kuot. Beto kuot. To ma ok okuot. King'iye nyapong tielo ka tineno ka en oduong' moloyo macha. Koro ma nyisore ni tielo ni okuot. En gi chandruok. Koro en gi chandruok. Kamano. Erokamano ahinya. Tielo ma chong makuot kuom ndalo adek to lal. Ochako biro to kuot to lal. Ranyisi machielo daktari? Ranyisi machielo kochungo gokinyi to winjo ka en gi stiffness. Winjo ka tielo ni ok nyal riere mayom. Kagima tiende ni omoko. Kagima tiende omoko. Mano nyisore ni nitiere arthritis. Kecha kaka koro ineno kaka tielo ni omako tielo no, owinjo ka rem nitiere kanyo kendo chalo kagima en stiff. Ok onyal wuotho, ok onyal riere mayom. Koro mano nyisruok ni nitiere arthritis. Yes. Chandruok machielo? Chandruok machielo ma ng'ato nyalo bedo ni godo, onyalo winjo some burning. Kagima kanyo liet. Kagima kanyo liet. Wang. Mano nyalo nyiso mano. Mar adek, ka ng'ato wuotho koking'o. Ok inyal wuotho maber. Ok inyal wuotho maber.
Debede ni pasruok mar chong nikech samoro chongi kako beto kagimo pasore kagimo dok nyakonchiel. Mano bende nyalo bedo ranyisi ni intiere kod arthritis koso. Nikech samoro chong be thoroga pasore. Chong nyalo thoro pasore, to mano ok wanyalo wacho ni mano is arthritis. En ranyisi. En ranyisi ni samoro mano nyalo predisposi mondo yud arthritis. Nikech mano en trauma ka chongo pasore. Mano trauma. Koro mano nyalo lead to arthritis. Nikech ka chongo pasore, koro kinyalo wuotho ka tiendi oriere maber. Nikech weight mar dhano, kilo mar dhano, owinjore bed ni bedo distributed maber koa e wiyi, kobire kori kendo kodhi e tiendi. Koro bedo distributed maber. To ka koro chongi opasore ok nitiere laini maber, tiwuotho kode. Koro manyisore ni mano nyalo bedo predisposed mondo yud arthritis. Namba mar SMS en 23 penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wapuonjore mang'eny, wagolo fuo kendo wayawo pachwa, wang'eyo dendwa, wang'eyo kaka wanyalo dago ngima maber, kaka Nyasaye nochwe dendwa mondo mi oti. Daktari, kapo nono ni ng'ato osewinjo ranyisi gi duto te, samoro neno ka ok onyal wuotho maber, owinjo ka gima chongene kata bamne okwamo, owinjo ka entiere kod lit moro, mobiro ir laktar. Ere kaka ipimo ma wach nikech moko kata ne wachich ni nyalo bedo kod arthritis. Ere kaka inyalo pim ma koro ket ni koro to nupime nang'o daktari? Ruth, mano penjo maber kabisa. Nikech kipimo jatuo, koka ibiro bedo gadieri makende ni jatuo ni en gi tabu mane. Nikech ok wanyalo wacho ni en gi arthritis to pok wapime. Koro kwa pimo to nitiere gik mwaluongo ni physical examination to kendo gi radiological examination. Koro ka jatuo ni obiro to nitiere picha mwagoyo. Wanyalo chako gi picha ma iluongo ni plain x-ray. Koro inyalo goyo plain x-ray, inyalo goyo x-ray. Yes, inyalo goyo x-ray. Koro kaka picha ni en picha mar chong. Ka jatuo biro ka en o complain ni en grem, to waore to wagoyo picha. Koro ma en picha mar jatuo man gi arthritis. Nikech king'iyo joint space makani to gi makani, dongi neno ka makani chal ka gima omiyore sana, to mato nigi space matin. Koro manyisore ni jatuo ni nigi arthritis a lateral aspect of the knee, but of course it is cutting cut across ni en gi joint to koni matielo ni oninde sana. Koro ningeche ok en gi alignment maber. Koro king'iyo picha ni to nyisi ni jatuo ni en gi arthritis. Kendo picha ni kendo kichak ing'iye gi angolo machielo, tineno kaka upande maiye mar tielo chiegni sana to koni to ni malo matin. Aito picha ni bende onge gi alignment maber. King'iye to ok en gi alignment maber. Koro yudo ka chogo gi chogo oriwore. Koro cartilage mano wacho cha osechamore, ma koro chogo gi chogo gwarore. Koro ma emwaluongo ni arthritis. Koro ka jatuo biro to wagoye picha. Ma en mondo mi ufwenye en mana picha. Igoyo picha to kendo bende nyalo timo gimwaluongo ni physical examination. Ka jatuo biro tikele to kosenindo e kitanda kacha kata kochung', tibiro neno samoro kochung', tinyalo neno ka ochung' to tiende oleng'ore. Koro king observe go tineno ka nitiere kaka kochung' kendo kata kaka owuotho. Mano bende nyalo miyi yud suggestion ni en gi arthritis. To koro ber mondo igo picha mondo ibed gadieri. Erokamano. SMS en 23 isebedo ka iwinjo rem, isebedo kichandori, kik ibed maluor kata matin. Daktari nitiere ka kendo dwa leronwa. Wakawo yueyo ka waduogo to wang'iyo yore mag thieth mar tuo mar arthritis mar chonga kaachiel kod mano mar bam. Ma en kaka inyalo fwenye kata kaka inyalo ng'e malong'o daktari en mana pichano. Ber mondo wago picha. Kaachiel kod ng'iye kod mulo. Mondo winjane ni to chong chalo nade. Chong no chalo nade, ka en gi sauti mogolo, ka samoro chong no golo sauti. Wantiere ka kod x-ray machielo. Koro en mar chok bam. Dhi nyime machiegni. Erokamano. Koro mar chok bam. Koro king'iyo pichani, ing'iyo koni kendo ichak ing'iyo koni. King'iyo koni tineno ka nitiere, inyalo neno maber chogo mar bamni kako ringo mayom. To king'iyo
to kinyal neno mano. Koro manyisore ni cartilage mantiere kani osemuodore ma koro chogo mar bam mapiny to gi mamalo ni oriwore. Koro onge movement manyalo timore e joint no. Koro mano biro kelo rem kendo biro kelo tabu mar wuotho. Penj laktar kakale Ramogi TV. Wang'iyo kacha yore mag thieth kokalo kod kuom Rwecho ma bende en achiel kuom yore mag thieth mane ileronwa kacha. Adwani mondo wachak kod yore mag thieth mamoko. Wabu mula kaeto wadonje mar Rwecho ma bende in jalony e area no. Mondo wang'e ni to kare tuo mar arthritis inyalo konye, inyalo geng'e, inyalo gaye kod Rwecho. Wachaka ne yore mag thieth. Yore mag thieth Ruth gin yore adek. Yore mokwongo wan gi pharmacological. Kapok idhi mabor inyalo yene daktari wakaw simu? Anyalo yie mondo wakaw simu. Wantiere kod Lucy. Machiegni Lucy, penj laktar. An gi sida mar choke. Ne ayudo ajali ya pikipiki. Dhi nyime wawinji. Koro pikipiki ni ka nohinya to nohinyo chogo mar onding'a ma ka dhige kar siandana ka. Koro rem no awinje kobiro ge bamna to dhi nyaka chonge nago. To sebedo korama sani higni madhi 4. Koro apenjo laktar ni to mano be nyalo kelo tuo mar arthritis. Dobed arthritis. En gima rama osidi oremo to lal. Samoro mako nyaka onding'ago. Erokamano ahinya. Dr. Hamisi, Lucy nigi chandruok. Lucy noyudo hinyruok mar apiko. Awinjo kaka jawinjo marwa Lucy owacho ni noyudo ajali mar pikipiki higni 4 mokadho. To gima dinaher ng'eyo ni to kano yudo ajali bende nodhi hospital mo orange. To kano dhi hospital mo orange ne daktari owacho nang'o, ningeche inyalo yudo ni nodhi hospital, kano dhi hospital samoro no nyalo bedo no goye picha. To kata kano bedo ni noko goye picha, to samoro nyalo bedo ni lechegi no hinyore to nokomigi thieth makare samokuongo ni. Koro ka nokomigi thieth makare samokuongo ni to mano nyalo nyuolo rem e joint, kendo rem mantiere joint no onyalo escalate mogik koro no yud ni koro en gi arthritis e joint kanyo. Kendo gima bende important ber mondo wang'e ni to samoro ike bende samoro ne wanyalo ng'eyo ni to ike no chalo nade. Kono samoro ko nyalo bedo ng'ama ng'ongo, samoro nyalo bedo ni apart from trauma mano yudo ni nitiere evidence mag normal degenerative changes ma samoro take place within the body. Koro ajali ni to nyalo bedo no escalate samoro problem mana nyalo bedo ni bende exist even before. Daktari nyalo nyiso Lucy notimang'o gi kama wantiere ni ok wang'eyo mago duto te to wang'eyo chandruok ma entiere godo. Sani nyalo ng'ado ne rieko notimang'o. Emomiyo penjo laktari Ramogi TV. Koro gima nyalo ng'ado ne rieko ni konyalo chopo hospital manchiegni kode mondo odhi ir daktari mondo odhi otimne examination makare, mondo opangne thieth makare, mondo rem ma en godo no wane kaka wanyalo control. Aparo ni mane nyaka ngodoge hospital. Nyaka odoge hospital mondo odhi ocheke. Wantiere kod simu machielo daktari. Simb Mark kawuok Bondo. Machiegni Mark, penj laktar. Yes, Najimo. Machiegni penj laktar. An bar kubir ka. Ta penjo ni yani. Dhi nyime Mark. An ang'iyo gi riemba piko pile. To ka koro awuok ni amwana pure kata puta moro. Kanyalo puro 1 hour kende to koro winjo ka dino jonya kata wuotho. Kata ko kadhi puodha wuok kata na wuotho from Ndori nyaka Nyanga Makogelo. To ka muda Ndori batu Nyanga Makogelo to kundi na nyosra yana jonya di natere ma incident tuo mane. Erokamano nya Mark, kik idhi mabor wakaw yweyo ka waduogo to daktari biro duoko penjo go duto te. Penj laktar. SMS bende en 2 namba mar SMS en 23600. Namba mar simu nitiere screen mari ipenjo laktar wakaw yweyo waduogo kik idhi mabor.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Geso chakre sadeko kinyi enseche mag Rago Manyithindo. Wakelonu talanta mopogore opogore. Ipuonjo wacho gik moko makelo mor kinde mwan gi osiepe. Minolep bende wanyagorego. Dial dog dala doyoriti dala. Sod machiegni mondo ing'e tedo. Magi duto gimoko mamit ikelo ni kod an Lox Ponde kata Lox P. Gi an bende Salikos Godhiambo kosa kihero inyalo longa ni Sally the Queen. Koda an bende Josephine Achieng kata Josephine Jos. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza tim mari *860* *418#. pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Kata kaponiana temo chunya ko ikre mar weyo tapki ere kaka nanya liso chunya ni ber ka wanu iwa wil gi tapki. Wasebedo ka wacho ni wadwani mondo walok dak bathuroka mondo wakedi jasik thura dek madongo man tuoche en dhier to gifuo. Chenro mar gero ute kar dak mar Makasembo yawa yanga nyasi manotelne gi Raila Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi mapema, sawa sawa. Mimi nataka tuonyeshe kura za Raila na Amaba. Tafadhali mnionyeshe. In UDA and Kenya Kwanza, we are planning the present and the future. Kweth mar Azimio la Umoja otero kampeni kaunti ma Meru ka jatend Kenya Kwanza William Ruto bende oromo gi jotelo ma Kiambu. When we release them to go home, the stable ones, then we have to release them unconditionally. And that includes also without clearing their bills, which sometimes are very high. Jotuo e kaunti ma Homa Bay ni kod pek mar yudo thieth kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth ma kawuono odonjo odiechieng' mar 10. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e penj laktar kama wang'iyo dendwa wapuonjore mang'eny kendo wapenjo lakteche mantiere kod lony mondo mi wayud ng'eyo kaka wanyalo dak kod ngima makare. Kane pok wakawo yueyo daktari ne wantiere kod simu mar owadwa mariembo peng. Owacho kacha ni osebedo koriemba piko to tinde ok onyal kata wuotho, ok onyal doyo, ok onyal puro, owinjo kool. Debed ni osechako gamo tuoche mag arthritis gi koso. Mano owadwa no penjo maber. Ningeche onyiso wane oriembo peng. To kiriembo peng samoro dala
samoro nitiere kaka barabara kamoro ingecha aito pikipiki bende nigi what we call vibrational forces. Kako oyiengni cha. Kako oyiengni no. Koro kako oyiengni no samoro affect the muscles ningeche pain ma en godo ni chal kagima en is like edende te. Koro mano konyal decide to say ni en all arthritic problem, but onyalo bedo ni en gi muscular problem edende te. Edende ko ningeche vibration of forces aito kendo ringo kudni seche mange samoro endara ma bende samoro ok bera ahinya. Koro mano wanyalo wacho ni en gi inflammatory muscular inflammatory edende ma samoro nyalo bedo no bedo gi yolo. Manyiso ni owete wa kata jowa mariemba apiko nego beni kadi chiel dhiga icheko gi nikech chiengni mar apiko no to en yiengni ma odie chieng mangima nyalo kelo ne ngato chandruok. Nyalo kelo ne ngato chandruok kendo yiengni no bende nyalo kelo gimiluongo ni micro tears for the soft tissues and even within the cracks within the joint. Ningeche ka obedo for too much for a longer period of time to yiengni go nyalo kelo problem. Onyalo yiecho ligendre mag del. Ero kama nanya namba mare SMS na ria deka uchiel no ni nyalo penjo laktar kaito bende nyalo tudori kodwa kokale yor simu mantiere TV mari kokalo Facebook page bende wantiere live aneno ka jo waneno chendo ni maber mokalo ero kama nanya Rolex Odhiambo winjo twak makare ka intiere Mombasa iwachona ka chani intiere kod onding maremo ma ok nyal kata riewri kata mana chung bang dakika 20 mano en Rolex kokalo Facebook page Ramogi TV ka intiere Mombasa. Wacho kacha ni nyalo bedo ang'o kaeto wantiere kod yuko ja Kenya bende oneno TV Ramogi TV kokalo Facebook page wuod kakan bende aneno kacha kaeto wantiere kod Siprosa ero kama nanya kagwa machini Siprosa penj laktar penjo niya ka wuotho to tudno mako bende da koni gi koni mano di bedi en tuo mar arthritis ko en tuo man tudno mako bebe gite koni gi koni ka wuotho ero kama nanya. Okay, penjo maber. Thudhno nyalo mako bembe ne ningeche ko wuotho mang'eny seche ma ng'ato wuotho seche mang'eny samoro nitiere gima waluongo ni inflammation no nyalo affect even the nerves ningeche nerves kaka koro yudo pressure ningeche kuot inflammation en chaka gimo kuot e iye kucho koro rewni bende koro nerves go kage yudo undue pressure to samoro onyalo winjo ka en gi thudhno ningeche thudhno onyalo bedo ni en then a nerve issue because the muscles are been affected. Koro mano dwaro ni mondo ocheke mondo wang'e ni to inflammation matimore kuome ni kata rem otimore kuome ni bende onyalo bedo samoro remno ok owuok kata mana e tiende samoro nyalo bedo no wuok e onding'e gi malo ningeche rem mawuok e onding' gi malo bende nyalo ringo kabiro piny ningeche kopo ni samoro ng'ato nyalo bedo ni en kata gi tuo bam gi tuo onding' gi tuo chong to kako wuotho samoro bende nyalo affect oguch ng'ato aito gi muscles gi nerves mantiere toke kanyogo bende nyalo hinyore. Ero kamano. Rolex ko wuok Mombasa noro oteko kalo Facebook page Ramogi TV ibro yudo thuolo mondo mi duoke owacho kacha ni owinjo twak makare no wacho ni entiere kod onding' maremo ma ok onyal kata riore kuoma ok onyal riewre kata chung bang dakika 20 debe ni chandruok en ang'o akaw simb Samuel Kiyena kati bodoko gi duto te. Hello Samuel penj laktar. Hello Ruth. Machiegni penj laktar Samuel. Apenjo laktar niya tielo ma bedo malit to kuot ma dibed ni ranyisi mar arthritis koso en dibed ni en tuo machielo nikech an gi tielo makuot to ka wuotho to bedo malit kanyono piny to winjo ka gima gik moko ni rugni moko koro chanda kabisa wuoth kata sani an gi shida nan ochanda wuoth kabisa koro dobed ni en mano daktar nyalo konya ne about wachno. Daktari nika daktari duoki ero kamano. Awinjo penjo makare. Tielo ni okuot gi kanye? Tielo ni okuot tielo te koso okuot ofunj tiende koso okuot e chong.
Koro inyalo duoko wadu kanisa moro ka koro tielo ni kopo nokuote e chong to onyalo cheke mondo wang'e ni to tielo ni okuot nikech ang'o, nikech samoro nyalo bedo ni en gi other systemic problem. Samoro nyalo bedo ni onyalo bedo kata ni en gi hypertension, kata onyalo bedo ni en gi other systemic problems, kata ka ok en arthritis. To mano nyaka kuong cheke, nyaka odhi ir laktar mondo laktar odhi ocheke mwang'e ni to gino nyalo bedo ni ere kuma problem ni wuoke, koso nohinyo ogoye gi gimoro, koso notuomore gi gimoro. Mano bende nyaka wang'e. Kod picha mane wacho cha. Kod picha mane wacho cha. Nikech samoro tuoche gi mane wan kod dendwa be nyalo bedo referred. We have what we call referred pain. Samoro ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo e iye to bedo referred piny koni. Olandore piny kono. Daktari, kokalo Facebook page Ramogi TV aneno ote mar Dan wacho kacha ni chonge rudre ka orieyo gi both sides to onge rem kata kuot ojagni 38. Owinjo ka gima chonge ne rudore. Owinjo ka chonge ne rudore. Korieyo gi both sides, tende ni koni gi koni. Owacho ni onge gi rem, ojagni 38. Omi nyaka hike chuth. Nikech en kocha ni penjo ni nyiso ni nigni adi. Koro samoro onyalo bedo ni en gi muscular weakness. The muscles are not so strong to support the joint. Mano onyalo kelo regruok mar chonge, that bit of popping sound. Ka lechene mag chonge ok otegno, bet yom. Koro o support movement maber. Mano nyalo kelo sound no. Nikech osewacho ni rem to onge godo. Number 2, samoro bende nyalo bedo ni en sign mar early first stage mar arthritis. Onyalo bedo ni en first stage mar arthritis. Nikech first stage mar arthritis kiparo gima no okwongo wacho cha. Samoro ok giwinj rem to a mild to owinje from far. Samoro kata ka a bit of the sound emo winjo. Mano nyalo nyiso ni samoro en gi arthritis. Erokamano ahinya. Daktari, adwa ni mondo mwadonje yore mag thieth, nikech aneno ka Ruth Owuor bende nopenjo ka akokalo Facebook page ni bende nitiere stages mopogore mag arthritis. To ka ponono ni en kamano, ere kaka ng'ato nego bed ni timo management, kata ere kaka ng'ato nego bed ni ng'iyo kaka onyalo dak kode gi kwe? Mano penjo maber. Arthritis nyalo bedo managed kaka nawacho mokwongo cha. Kwa fwenye e stage mokwongo ma minor cha, to waketo jatuo ni mondo wamtimne thieth makare, to wanyalo control mondo kik obed o escalate very fast to the severe stage. Koro seche kobiro chon mondo thiedhe gi thieth makare, to wabedo makare. Daktari, kawuono ne wadwa ni waket mahino kuom thiedho kata kaka wanyalo gayo rem mar arthritis kokalo kuom rwecho, wanyalo luongo kacha ni physiotherapy. Wamule mano kuom dakika ma wadongo do matin ni. Adwa wacho ni jowinjwa ni physiotherapy en gima berie sana, en thieth maberie sana ma wanyalo gayo godo arthritis. Koro jotuo gi ka gibiro e clinic to wabiro timo negi examination. Kaka ma watimo gimiluongo ni joint palpation. Koro kwase palpate the joint, mwayudo kaka the joint chalo, mwasefwenyo kendo mwatiere mwagoye picha, realize kaka ochalo. To koro wan gi mashinde ma special mwanyalo tiyo godo, mwabiro timo godo thieth makare, kwase timo na examination makare, aeto wakete a special program mar exercises mondo wa strengthen godo the muscles mage, mondo muscles go bed motegno, makoro leche motegno, makoro kata konyalo wuotho to wuotho makare. Kendo joint mare bende waketo mondo odolre mokwe mayom maber. Aeto gi blood bende o move a joint ka maber, nikech blood flow kaseche ma wan gi inflammation samoro bed affected. Remo ring maber. Koro remo ring maber. Koro wachoro remo mondo remo ring maber, mondo joint no o heal. Nikech healing, wawacho ni healing en a natural process. To kokoro en a natural process, en nyaka was facilitate mondo ochang maber, mondo bed gi kwe makare. Mar Rwecho ni en mar neno ni remo ringo maber. Yes. Rwecho ni en mar neno ni kuonde mano muko ka ochako sudo mos. Aeto gi education bende wa advise jatuo ni gik mowinjore avoid. Kaka? Gik mowinjore avoid kopo ni en gi weight mamalo, odwok ratil mar del piny. Odwok ratil mar piny.
to kendo ka oponi nitiere kaka nitiere kotiyo to chung seche mang'eny, wanyalo advise ni mondo o control kik ochung seche mang'eny ahinya, ochung to moderate. Aito kendo wahakikisha ni mondo wa encourage movement mar the joint, mondo joint to move, mondo kik wabed gi stiffness, kik okwam. Daktari, aneno ka thuolo mayo wawang'wa. Akiani ka waluongi kendo tibiro duogo mondo mikoro wadonje thiethni rabidhi kaka koro ithiedho kata inyalo ga tuo mar arthritis kokalo kuom rwecho koso. Mano nyalore kendo kabisa. Wach mogik minyalo weyo wago en nang'o? Wach mogik manyalo weyo godo en ni tuo mar arthritis ni en gima inyalo geng', to kinyalo geng'e koro en mana nyalo konyo jowinjo ni kopone ginyalo bedo ni en gi rem mochakore chon, to gibed thuolo mondo gidhi e facility machiegni kodgi mondo timnegi examination makare mapema mondo o avoid mondo gini kik escalate, kik ochop makoro en so severe. Nikech kosechopo makoro en so severe to koro management mare kendo chako change, koro ok wanyal geng'e. Koro mano koro biro dwaro keto quality mar ngima mar ng'ato biro bedo makoro ok bi bedo mayot. Ka ng'ato dwa yudi onyalo yudi kanye? Kata kamano obo bedo kod chenro machielo mondo watiek okang' modong' nok watieki. An gi practice mara, an a private practitioner, an Hurlingham. Emantiere Hurlingham Medicare Plaza. Kanye ma clinic na nitiere. Maka koro ng'ato manya to nyalo yuda. Ero kamana nyaka pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi e namba mane? Onyalo yuda e namba mar 07 07 93 50 19. Ero kamana. Mano namba mar ofis obiro yuda godo. Ero kamana enya. Daktari aduoko ero kamano makende kuom kawo thuolo mibire studio wago mbaka wapuonjre. Wachno kacha ni magi gin gik minyalo geng'. Magi gin gik makiwinjo ranyisi te nyalo ringo mapiyo piyo mondo mi yud konyruok. Wabo bedo kod chenro machielo mar mulo thiedhni e yo makare e yo makende mane penj laktar kaka Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye na Ndrutho Tieno aduoko ni ero kamano makende. Daktari no wacho kacha ni kapono ni nigi ratil mamalo mar del duoke piny. Kiwinjo rem kata matin ringi mondo mi iyud thieth. Ero kamano watudre kendo odiechieng' machielo. Ngima en mwandu, kete manire e Ramogi TV.